bende ber haena ero point mabende nikelo motelo kiwacho ni karamna weche kaka breast cancer en cancer mar thuno nyakoromga jwang manyalo mako ng'at maricho kata mana ng'at ma nyako kata mana nyiri nyidendni pacho kae ema ni joma chuo bende it's the same kitimo ne gi mammogram en same kaka mitimo ne mile. Not really. Ingeni chuo ok tim negi kata screening. By the time dichuo oyud ni en go, nikech dichuo ok tim screening o gitim ga checking. So by the time in go, yudo ka mano gima samoro osebet kodi mang'eny. And most of the time chuo iyudega kata kose advance. To bende kotende kodo kata mana kaka thieth daktari Alela wang'eni kinde ka kinde piny Kenya kaluwore koda rema mano mar mashinde moromo nikech jotuo mag kansa bende chal ka gima medre kinde ka kinde. Wajaneno ka jopiny jadhi e pinje mamoko ahinya piny mar India mar yudo thieth to tinende bende piny owacho the government nolando ni SHA treatment ka dhi e pinje maoko it's capped at 500,000 ng'ato ok nyal tiyo gimoheo siling 1,500 lakini kaka daktari kaka jali ruwa bidu subido kaka dogi cancer nikech cancer been very expensive doch na kaluwore koda chik mabende piny Kenya nogola hinya nya marok mar SHA tangeni SHA ni bedo kwa lo salanda nikech ng'anyo bende naneno ka joken ko bende nung'anyo kaluwore koda packages mar SHA ni thieth mar cancer. So first 500,000 no kapani oromo nikech kata thiedhe Kenya kai manok rom nikech king'iyo ka wakaw example kata mar cancer mar thuno idwa ni otimni operation mondo gol kata tumor no and then kose timni operation no ibindik ni kimo samoro indiko ni cycles aboro kila cycle ka luore hospitali opogore gi yath opogore onyalo bedo from chakre 20,000 kata nyaka 40 kata 50 per session and then koro kose ndik ni 8 sessions mani ng'eni pesa no kata nus ne oserumo. Operation be no team ni samoro kata 100,000 moro. Test be ni dwaro kanyo no team ni scans, no team ni ang'o, no team ni blood tests. And then kiseti kanyo idonje radio samoro ndik ni kata 20 to radio achiel en kata 6,000. Then kitieko radio no nitiere koro cancers moko mopogore ma indiko ni yath moro ma imedo tiyo go nitiere moko ma kata muonyo yath for 5 years moko muonyo for 10 years so pesa no tok rom pesa no to tin Ekin tulu mar juma achiel noneno ka jotuo mantiere koda tuo mag cancer bende nodhi e ng'anyo ne gidhi demonstrations ka bende giywak ne piny owacho kotende kod okumba manyiena mano mar SHA SHA packages okosebedo ka dhi maber ahinya gi jotuo mago mag cancer waloso ni kotende kod mano ywak ne nang'o. So number 1 nyaka ne SHA bi pesa mane NHIF machon mane chiwo ne ng'eny matin moloyo ma SHA chiwo koro SHA sani chiwo mana 400,000 kaka sekwano gigo te 400,000 ok biromo mago nikech idwa ni team screen idwa ni team test to idwa ni othiedhi ok biromo so pesa no tin ne thiedho cancer to yini giketo blanket ni cancer mora itiyo gi pesa no to cancer opogore kata kaluore gi stages ni samoro mai maybe 400 no bro romo to ntiere moko ma pesa no ok biromo. And then number 2 jotuo sebed gi challenges maka gidhi hospital yudo ka samoro nyiso gini kawuono SHA ok ti kawuono systems gin down mara ng'ato osechulo to inyise ni isetieko package ni and then NHIF ing'eni chon ne ji chulo dwe ka dwe kata jok ma wawach ni self employed kata hustlers ka watiyo gi wadno but sani yudo ka SHA dwaro ni mondo ichul lump sum no for the whole year nitiere jok ma ok nyal yudo pesa no magichulo for the whole year koro ineno NHIF ne ichula dwe ka dwe to inyalo yudo treatment koro SHA ni kaka giketo ni nyakichul pesa mar the whole year to kata kisechulo the whole year no idhi hospital dichiel diriyo didek kidhi treatment mar 4 inyisi ni pesa ni orumo koro mago is among the things ma ji ywakne ni to makoro patient samoro discontinue treatment koso irito to ing'eni cancer dwarore ni mondo treatment ni en aggressive kode kabisa so sama ji rito ni cancer medre samoro patient odhi o stop treatment nus nikech
onyise ni pesa ne orumo. To gima lit ni kinde mabende nung'anyo makamano, hakeni sani bende dwaro maru bende nosechope kare, like kanu